Anto apogora gi parono. Kiny ni ok chopga. En wan jotelo ma kiny. Ana believe ni wan jotelo masani. Kendo onego bed ni wan kaka rowere wawuok malo, wachung' mondo kombe machalo kaka kombe mag MCAs, kombe mag MPs. Amor sana osiepa Evans Generali digi laro kom mar Kasipul kacha. Kendo ikore ne. Ang'no lerno. Koro wan kaka rowere, wagwolure pachwa ni wan jotelo makiny, wan jotelo masani. To Joyce kwa wadach go tache counties ma Kaluo, Kisumu, Homabay, Migori kod Siaya. Devolution osekonyo. Kendo osekonyo nekech osekelo resources machiegni kodwa. To resources makamagi bende nyuako pach rawere e kinde ma seche moko kata dakel resources makamagi kor gwenge. Aneno kaka for example county ma Kisumu nigi public participation. Kendo ka gidwa choko pach rowere to gigolo outline, giwacho ni Nyando sub county ward ma Kabonyo Kanyagwal public participation en chieng' makama. But koro gima timore en mar youths ema koso yudo time mar dhi search forums mondo gigol pachgi. Youths wan sadi mang'eny wayudore ni wadich kendo ok wakaw gi kaka en gima serious. Lakini pach youths to bok kaw. Kata king'iyo kata ineno county government wan gi county executive committee ma chalo kaka cabinet mar national government. King'iyo jomiyiero kacha the department youths tin kabisa. Koro ere kaka pachwa inyalo kaw to kineno kacha tineno ka joma 50 years and above emokaw migepe machal kamago. Koro bedo ga matek mondo pach youths oketi e dongruok. El Nino korka koreano kigilo liyo seche ma liyo wuoya keno wacho wach ma seche moko ki